Ma Kisumu kae wayudo ni ten county mano ma Kisumu kawuono ne odhialo nyasi mano mar Sidho Kondo rowere mago mabende romo 3,165 duto te mago mayande osebedo ka yudo tiegruok e nyadho mago mag somo mopogore opogore. Jesta Zadoyo ne oyiworo kendo oikonwa lipot makama. Ne en mor kod ilo odiochieng'eri ma kawuono e kar tat somo nero mar Rotary e boma maduong' ma Kisumu. E kinde goeko ma jopuonjre ojende goeko mok timne 3,165 ne osidhnegi Kondo bang' tieko sombgi e kuonde tat somo goeko mok timne 28 e Kisumu County mangima, kuonde goeko ma bende gisebedo ka giyudo tiegruok e nyandho mag weche mag somo ma opogore opogore. Wendo maduong' e kinde nyasi maket kod maendi ne en gavana sirkand kaunti ma Kisumu Ngire Nyang'nyong'o. Today marks a defining moment, most profoundly in the lives of our graduates, their families, and all those who have supported their journey. Yet it is also a moment of collective pride for us as a county government. For we gather here not merely to celebrate completion, but to witness a transformation born of deliberate policy, sustained effort, and shared aspiration. E kinde tok mare kod ojende maket kod maendi, gavana Nyong'o ne ogolo jip kendo kwayo ne ojende gieki e kinde gieki ma bende giwuok kendo gidhigo chandri. Our vision, ladies and gentlemen, is clear and resolute: to establish a competitive, inclusive, and future-ready TVET system that is aligned with industry demands, responsive to technological change, and capable of empowering our youth to participate meaningfully in the economy. To our graduates, I address you. As you step into the world beyond this ceremony, please remember this, and I quote: "The world will not reward your certificate alone. It will demand your skill, your discipline, your creativity, and your resilience." Dhok achiel maket kod maendi bende nosir machiegni kod jalup gavana sirkand kaunti ma Kisumu, Laktar Matthew Owili. Constitution that we passed in 2010 in Schedule 4 outlines functions for counties. One of those functions is vocational training. Your Excellency, on this front, you have outperformed many county governments. Migosi Owili bende nochiwo puoch gi pak malich mokalo ne ojende maket kod magi kendo nyisogi ni giket sinani e tiyo kod lwetgi mondo mi giket pesa e ofuko. Hebu nione kwa mkono graduates hapa. Allow me to congratulate all of you for the attainment of the different skills for which you'll be graduating today. Now, when you leave the confines of this compound today, know that tomorrow you may have a job in your hand. In the county of Kisumu, because of the investment opportunities that have been created by the governor, we have quite a bit that is ongoing. The SGR was just launched the other day. Makasembo Affordable Housing Program Phase 2 is ongoing. And if you go to Lumumba, a very huge investment there, affordable housing is ongoing. Kabende, e kinde tok mare kod ojende maket kod maendi, MC nero ma Kondele migosi Joakim Okechswaga. Eko kalo kuom gavana ma Kisumu Ngire Nyang'nyong'o ne oro ote ne jatend piny owacho migosi William Ruto. Ni mtume ama ni si mtume? You know, our governor is a very bright governor. And recently President Ruto promised that apart from the Nyota program that they launched, they were to start a different Nyota program for our VTCs. I want to ask you, Bwana Governor, go and request President Ruto that the next phase of Nyota project should start with our VTCs and Rotary and all the VTCs of Kisumu County. Should be among the first. Kwa sababu Bwana Governor, hawa tayari wamesoma, hawa tayari wako na skill, hawa tayari wanajua kazi ambayo wanafaa wafanye. Sasa ni Mr. President kukuja na kuwekelea mawe, alete ama asilete.
Aweke mawe ama asiweke? And that is a message from the graduates, Bwana Governor. Kabende migosi swaga koronoti okothulo maket kod maendi keto kwayo ne Gavana Nyong'o moko kuom nyandho mag weche mowinjore tim e bero weche mag somo Rotary kono. Bwana Governor, the VTCs are suffering, and this I can tell you, Madam Gladys, who is here, will tell you that when they are doing their field work, it is a very big challenge. And therefore, I know we cannot acquire buses for all the VTCs. That let us have one bus that the VTCs in Kisumu County can share for their field work. Nimeomba ama sijaomba? Nimeomba ama sijaomba? Ya mwisho, si leo pia mimi nimekuja kwa graduation yenu? Si nimekuja? Hata mimi na graduate 2027 kama MP wa Kisumu Central. Mutakuja? Mutakuja? Nencheno maket kod mano mar Sidho Kondo, nyithindo kendo jende mabende wuok e Kisumu County ma ok tin ne 3,000 mabende osebedo ka chwalo sombgi e Rotary Vocational Training College ma ok tin ne 28 e Kisumu County mangima. Geno nitie ni gibiro tiyo kod thuolo maket kod maeni e chwalo chenro gi mangima ma pile pile. Ne Kala TV koke Kisumu County and Justice Sidho.